odiochieng' ma kawuono ka en pre-trial conference kiny tarik 31 bura onego beni chak winji. Apani Doho Oikore Moro nikech kata mokwongo kani neno kaka ne ji file otesegi Supreme Court ne tiyo e registry tiyo nyaka mana chieng' weekend kata mana Sunday. Kendo neno ka giwene dhano thuolo ma ji file document kata mara mane da file otesene ka kanyo ineno ka kata mana rulings gi timo ruling ka itimoga gimiluongo ni ordinary circumstances. Rulings gi gin gik makawo ga seche kata mana cases ma ordinary matemo iyudo ni kata ruling iwuok kawuono to ikawo kata mana dweche 2 kapok omiyi ruling. To ma ineno kotime ni to the next actually moko none mana midnight ni osetim ruling mondo wanene kwa walo jok ma koro iwacho ni magi e jok ma koro dhi twak e doho. Mar ariyo kata mana timelines ma katiba oketo tineno ka Supreme Court omiyo luoro timelines go ma onge mokalo mana kaka nowach ndalo 14 ineno ka juma mokwongo ochake ne weche mag filing documents. Then mar ariyo koro kwa e pre-trial kawuono wadhi ng'eyo ni to wadhi okang' machalo nade. Koro aparo ni Doho Oikore malong'o kata mana kumidhi twake mane gise gazete en Milimani Law Courts mose pang maber. Wadong' mana ng'eyo gi ni ere ng'at madhi twak e wi wach kowacho ni jok machalo kaka petitioners to gi respondents ere ng'ami idhi mi thuolo to en thuolo maromo nade. To in terms of preparation aparo ni Doho osetimo maber kabisa kendo onge ng'ikruok moro amora monyalo wacho ni nitie gimogwenyore kaka ne waparo. Kamano nyakoromo ke jwang' wadarango gi kendo wadamana nono odiochieng' ma kawuono ikruok chalo nade kama wayudo thuolo wadaringo bende e kaunti ma Kisumu mondo awinj ane ni nyaka sani ikruok kaluwore koda okil